DJ. Ketene climax kanyo. Kamine ni keteno. Tuoke matin. Churia ne kama. Ado ni ne mielka. Kaugi. Magi jomine no ge TikTok. Wala porria de. Wala porria de. Toka ujiri toka. Porria de wala. Era neti chimotemo. Hey, your TikTok. DJ. Laki kamino ne chungo kanyino. Waru wako welo. Madwa miel gi Santel. Wija mine onyuol. Kikilo kwa chimago jinde. Nyate kinyuolo manye dundo. Ewete. Iriembe. Basi. Awendo guinguka kikifela gwelo. Mabiro. Wene nyame Santel. Tin kabesa ma Santel nyo yombo gibor. Ilungo maber kabesa. Nyame lungo ninga. Nyandeo. Nyandeo kiro karach. Nyandeo kikilo kwa ine tu mai satana. Pana eno dano. Yime chimono nyuol. Mange imi nyuol ngo. Chimono nyuol wadu. Ai tizet kue. No ka ho namba embe. Santel we dhuro miel jothurwa. Santel monte ya ugesiandaka. Anen. Yeo ba. Yeo. Dungo yeo. Yeo. Mon manani sianda machalo ko monyo be yeka. Inma ni malo. Kamil niski kit sianda. Chap. DJ. Chap. Chia. Que la volume. La volume. Ana Santel. Neosienya. Aya. Pangunde. Santel. Maneno na kunyama ya muhimu yesha. Miaka. Santel. Santel.
DJ, kura na chiwoni. Yes, what I DJ, Mwala, hii kama kungejolemo yawa. Yaye, takawili moja aje pa. Yaye, takawili. DJ basi ngane mwalesi manya komara reyo eot dongane no kokuro dhako ni donge mane okurongo maburni adhiane yaga ni ng'ute kada gigige age ya joya kumigi keno to kanyo mo tugi kanyo no chiembe gi kebogi mwali ya luri manade sawa basi nyako ni mani longo ni nyaponi wewa kel nyako mi longo ni nyapized mi longo ni Teddy toka wadwe neno monde gige Teddy woga kone kes time ranch wadwe neno miel mchalulu ngoma yale ngoma wake majam lo majo ngani raj kela film chap chap chole film samira ko Teddy Teddy ya pokot ya lamo ya mune hale di chakacha Risho yeah wadorika lokoni yeah awene chance Iwi ya kineka kolo gino rachni kaso ero miel milongo ne peko gigedo ango miel ni mane ango miel peko ipeke sani omera omna otamba mona luong nyako no pek ni jika idwa neno jedung kauria oko ni weni berber dungude mowacho basi idwa peke kakidwaro no basi koro ne koso kiko miel mielo ya dhi jau omiel dong ora kwayo wuone na tetete nyaka mine madongo miuru wangu dichieng te mana magite kid na chorna dene kuche jo nani oero mon ma foka dwa neno basi chwane DJ chotom wadwa neno gima gidwa mielo chotom ya tom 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 ya tom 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 ya tom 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 DJ chwa oficho maber dong nyako idwa mane obiego to mane midwaro oficho chwa oficho no gik mofichore go chwa chwa na oficho Santel tim pio ngane ibe tim na pio chap ikel dako ri chwa na thum DJ umanya ja laptop moro ichulo wa kama ber umanya ya mara moro nyocho ginene oyudo promotion kirieke nyalo ng'e laptop bangi bia nyako ng'ama dichuo indiki pesa maber okumbo niko dike cheche
Wale mie mane, viviero wale. Gallo. Ana do gani ndege vitu piyo gallo, kama nyako no kuto. Kama kuto liche na bila muolo. Son of the lake. Mwana, ngimanya chielo, ndio nyoki dead sawa. Santeni sawa. Santeni chuna kacha. Ini juo kayawa. Santeni juo ka. Nea. Kidwa ngeni ngani ja kiboko. Santeni biro wuondore nokia. Iwinja ka ne oto wuondore nokia ne pacha te. To kichalo ka gibi soko mano moma ni wacha. Iwinja moni ng'e ng'ani gima en obiro yira ka to gi maka. To kage se maka lakini kineno kama okuwo ka dek kata bich moko mokai mane jajuo wang donja no nyaka konyi. Mano rach baba.